Abala. Weche mamoko mopogore kod mano, waringo wadhi nyaka e county ma Migori, kama wayudo ni jotelo mag kanise ma county ma Migori sani koro kwayo josiasa ma pacho kaendi mondo mi otemie neno ni onyayo kwe e pacho kaendi, ka giwacho ni liet mar siasa ma osebedo kadhi nyime kaendi e piny Kenya kaendi en gino endo manyalo biro kelo lweny mapek malich mokalo. Jotelo mag kanise go endo koro dwaro kwero josiasa mondo mi jowe tiyo kod rowere kokalo kuom ng'anyo mag rowere mag Gen Z mosebedo kadhi nyime pacho kaendi e neno ni piny Kenya koro obedo kod koko ma ok nyal konyore. Waturi kaendi ko reporter marwa Migori George Juma man gi ler mathoth e wachno. Jodolo mag dindego mag Roma ne wuoyi kinde mane rwako Joseph Ogada Mijondo kaka cardinal kata jadolo maduong' mar kanisa no mar New Life of Salvation around the world e gwego mag Nyatike. Wach ni josiasa osebiro katiyo kod rawere e kelo koke pacho kae. Kal mondo bed piny owuo gi raia mondo giwinj dwach raia gima raia dwaro mondo koko mitimo pile ka pile mondo rum, nikech ok wan ready to dhi ng'anyo pile ka pile nikech nyithindwa hinyore inegogi. Wakwayo kwe e piny Kenya mangima. Wera sani waneno ka kwe ok ber, waneno ka thoe nitiere, waneno ka lweje wuok e kona ka kona. Jadolo maduong' mar kanisa mar New Life of Salvation around the world Mijondo wanjo telo nitiere kod ting' mar lando kwe kendo riwo oganda ka okwedo koko mane oneno e piny Kenya e kinde ng'anyo mar Gen Z mane obag tarik 25 mar dweni. Kenya ne jotendwa na gombo ni gimanyi kwe mondo wananchi owek hinyore. Ka giketo kwe kindgi e ka wanyalo bedo kod kwe wan bende piny ka. To ka giketo ne ok giketo gimanyi kwe mondo wan be wabed kod kwe. Ka waluongore wabedo pamoja to wawuoyo kaka joka ng'ato. Kae to Nyasachwa miyo yo madwalo to kwe bete kindwa. Jodolo gi wanjo siasa go mos biro katiyo kod rawere pacho kae mar kelo koko nyithindgi giwegi to koro somo oko kendo ok negi e apaya ka ng'anyo ka bende koro gikon rawere ne nyaka koro bed motang'. Unu wegi ung'eyo ni nyithindu mang'eny somo mana oko e pinje ma oko. Onge ng'ato kata achiel ma jasiasa moseloyo kata madwano dhialo makawo nyathine mondo ket kaka security, to wan useketwa kaka gigeu mag kedo kendo mag lweny. Onge jasiasa moseikore mo confront wadi kata mana gi ngum kata gi silaha, to wan kaka supporters wan ema ohinyowa. Jalup cardinal ma kanisa no mar New Life of Salvation around the world Raphael Sura okwayo jotelo moyier mondo koro tine oganda e leo mopogore opogore ma oyiergi kendo githegre kod siasa momondo. Yieri e komane kata ka in MCA kata ka in mbunge kata ka in gavana ni gima kelo koko en johera magu maero ema miyo ji gore e lweny. Ne wakwayo ni ukelnwa kwe e kindi jo. Komachielo jidolo gi bende ywak ni jotelo go moyier e kaunti ma Migori osenyiso akwede dindego mag roho ka giwacho ni onge jolwelo mag yudo ka ukuom jotelo gi. Osebedo mang'eny e piny modi nominate dinde mamoko, to mane ka pod arambe pod ok unyal miyowa, support ok unyal miyowa, sponsorship ok unyal miyowa, kwadonjo officers mau, to en mana ni adich duog chieng' machielo, to chieng' machielo no kowaduogo iru, to en mana siling 500 bora minyalo mi ng'at mobiro office no. Wan wajoro samigolo wan wadwa lingo mbul wadhi gi mor kabisa nikech wuodwa konwa ni kino konywa, to ka gisedhi to wan koro kidhire to okiai odwa noni mang'eny ya kanye tanga mokeli ka ang'o mokeli. Hizi maendeleo yenye tunafanya kama ujenzi ya makanisa, kufundisha watoto wetu, kupeleka katika chuo kikuu, tuna shida kwa sababu mikono haitosheki. Tuko na mikono mifupi na kila tukipeleka tukiomba mswada kwa serikali ili watusaidie kwa kufanya mchango ama harambee ili watoto wetu pia wapate kusoma